To watieko twak mar okinyi ma kawuono. E ing'e ni jakom nyo ywak e piny mangima. Kendo pinje nyo ooro mos makende. Ma sani koro ak wang'eyo ni kara nyicha wan gi jatelo. Gima duong' en ni weda kete kama chal ni Raila nyo owewa kod joluo. Wan Raila nyo owewa ga party manyalo man gi vision mar telo ne Kenya. Wan kaka ODM, we are going to work as a family. Gima wang'eyo ni nitie gima nyocha jakom oweyo go President Ruto. Ma ng'ama ni proximity of that knowledge en Mama Ida. Ema wakwayo na a President Ruto kama intie ketnwa Mama Ida machiegni mondo Mama Ida odhirnwa gik ma nje jakom dwaro ka. Jakom nyowe in public 10 agenda. Wan gi NADCO report. Magi gik ma ka president oloso to wadhi bedo gi Kenya manye jakom dwaro. Jogo man kanyo go bende ong'eyo nubiro bedo ni jomomigi yudo gimoro en President Ruto gi jakom Raila Odinga kaluwore gi ote manoweyo makoro proximity mar that knowledge Mama Ida man go. From there wabiro bedo gi kura ma kidhigo to ok chak wachi ni dhi kwan osong'e ng'ama dhi yombo ka diere mane Kibaki tuo to. Mano e kama aparo ni e paro monego wamaki. Koro iye kanyo ema President Ruto biro neno ni okay, jowa to koro ayudo 2027 abiro wuok bang' higni 5 atim nang'o? ODM as a family kendo biro dhi bet piny to koro mwadware joluo kaweda Tom Nduku gini koro wabedo piny wan joma ne nitie gi Jaramogi waotho gi Raila koro wanyiso gi na a wan to kuomu ka ka gini obiro nwa ka wakwong wa convince jowa manye wan go i ODM ma oko gi wanyisgi ni wan to wanyalo kopo ni wan ema wayudo gini to wanyalo miyo ma go ma go ma go ma to wadok ir joma bende support President Ruto to wanyisogi ni wan wadhi maintain ma go ma go ma go ma omiyo miwa support kaka jogo manyien kodu e wuoth manye wawuoth achiel koro ok wadhi kaka joluo wadhi kaka family manyo wuotho go principles gi ideals manye jakom Raila go koro wayudo gini iyo makare iyo mang'won mondo wawe Kenya ka structured in a proper way anyisi ni Joyce be nwanyalo yie luwo katiba ma Kenya parties gi ok gimoro magi nyana bedo ngas ma ng'ato ringe they will have no meaning gimosemiyo wan political parties gi en ga nikech diruok moko nitie koro gima wadwa ni watim sani moving forward mana nyisi I am more concerned gi gima nye jakom oweyo ni temomiyo anyalo wacho ni jakom nyocha ong'eyo jaluo kamoro amora ing'e jakom ka ningo go mbaka ting'isi mana gweng'u tibiro winjo kopenji to ng'ani ing'eyo koro kichak ing'e eh to kara jakom ni ong'e ji machal nade nikech anyalo nyisi ni kata mondo Orengo obed MP 1979 1980 jakom niga the late Agolo wadgi ema ne gibiro campaign norengo omiyo emomiyo ineno ka ne sama ne multi party oyawre to nene wadongo dichiel nikech jakom ne gin gosiepe makata Wamalwa gini ne gin osiepe kodgi chon through Muliro so ji osewuotho mang'eny gima duong' en koro ni wadwa dong' nade kaka Kenyan family nikech ok wadwa ni wabende wadwa approach gini ni jomoko gin enemies ineno ka Uhuru ni kodwa nikech en oganda ne ka Nyasaye okonyowa e mes President Ruto ka nyaka wapidh. Wan ok wabi lawo weche moko ma nyocha matindo tindo gi kata ma Gachagua wacho gi mago weche matindo mago koro wahingo donje ka jakom ema nyaka lawre kodgi wan to wadwa lawo ang'o. Koro wan kama ineno ka president dhi e- Uhuru nitie cha to president nitie cha macha mwadwa ni wayaw globally. Tadwa nanyis weda ni wan pok ochopo kama wadwa thinkie kaka joluo. Wan jakom nyowewa ka wan na family. Jaramogi nowewa ka wan na family ma Ford. To kaka ne wabare e Ford no, ema ne waduogo wa mess go our future. Mane wa unite bwadong' e Ford, ne wadwa fomo loch. Ting'e ni opposition pok ofomo loch e Kenya ka nikech gik matindo tindo. Ma mano ok wanyal yie kendo mondo wachak wadogie. Emomiyo wakwayo ni aa arane mos mawuok ka. Ngeche ni wan kaka Luo be koro nyaka wachak dwarore. Nego wachak dwarore ma walimo nyaka jowa man Uganda, walimo jowa man Sudan, walimo jowa man Nigeria mondo wabed oganda matut. Mondo wang'e ni to jowa man Nigeria ka gin to gidhi nade. Ting'e ni gino osetamowa nikech jowa mane odwa succeed ne gin jo Uganda. To gibedo giduogo gigore mang'eny bo gilal. Oito jok gini ne gi fall out. Gibe ne gigore nikech kirango gi mokwongo joma ne otelo Uganda ng'eny gi ne gin Nilots. To dondruok magi matindo tindo nomi gigore momi neno ka koro itawala gi ka. Be momi neno ka koro gisothagre e gino moloyo. Wan ing'e ni ber ber ye kata wathagre to pok watelo ka. Ma wan telo ma koro osebedo manyeche chiegni kod en mar President Moi to kod mar Ruto. To mar Moi cha ne waonge ga.